jera Oloo TV en audio chieng maber kendo audio chieng makawuono wantiere kod mor mogundho mar bedo e studio ka bende pod orango achiel kachiel chenro mar yiero mabiro dwe manyien. Audio chieng makawuono antiere e studio kod jalony e weche mag siasa. Wadwa rango achiel kachiel kaka siasa mapacho ka indidhi ka oganda ikore ne yiero mar dwe mar aboro. An Jeff Oloo Mbaka rwaki machiegni jatelo rwaki e studio. Mosoganda wa maneno Oloo TV. Nisigi nyingi. Erokamano ni kwara mogajwang jokapodho kamora mora mauntie moso ni misauru an nyinga Onyango Oloo dala mar Kisumu Central. Kinde mokalo nyocha an jagoro kata ruodh goro mar chama matiene kanyakla mar Jubilee. Kinde gi to awuoyo e low campaign mar NASA. Pero kama na inya jatelo kinde gi sani iwelo campaign mar NASA. Jatelo arwaki studio kena gonero kama ndunganya kuom chopo mokwongo tik kaka ng'at ma bende olonye weche mag siasa. Isebede siasa ikwet mopogore nyisone ineno ka ikruok ne yiero mar dwe manyien. Inyalo wacho ni chalo nade kwa chako kod duol mochune taw yiero IBC. Erokamano daher mar wacho n'oganda okane ka IBC oikore maber kako nego bed ni negiikore ni yiero. Mokwongo ka wadong' gi ndalo matin ni 40 wadhi e yiero, pod wan e court kwalaro weche mag printing ballot papers. Tabu mokelnwa gi IEBC ma onge ng'ama ginyalo bunde mana gin kendgi ma gikelo tabu ni kuomgi. Koto wuoyo nyaka kodgi mong'iso gi kaka gitim gino gitamore gitim mopogore. Samo wuoyo kodi ni odiochieng' makawuono seche 2 mabiro kot dhi wuoyo e wach mar ballot papers. Ok wang'e ni judgment dhi chalo nade. Kowuok ni print ballot papers manyien tiende ni process chande okethore te. IBC temo wachonwa ni thuolo tin mamano tadagi thuolo nitie. Ka Algurea mane gimiyo kambino en kambi ma international kata mar ogande mar ogendni mopogore nyaka bed gi capacity mare within 24 hours onyalo print kata millions and millions mag ballot papers. Mar ariyo wadong' gi ndalo 30 kende to wadhi yiero 35 aparo 34 wadhi yiero. Sama ne jo Jubilee okelo gimiluongo ni manual voting gi thuon magichuno e od bura. Ne giwacho IBC nowacho ni gibiro kelo regulations mang'iyo kaka itiyo gi wach mar manual paper. Tiende ni electronic ema ni tigo to manual inyalo mana tigo do kang'o ka electronic ofail. To chik nyaka ne bedie maler ofail to report ni ng'ato time nang'o eka kore declare ni kakuru watigi manual. Ndalo 34 wadhi e yiero gi dagi kelo regulations. Mar adek jo NASA nokwayo wach mar mondo watim gimiluongo ni audit mar register mar jogombo. Ndalo 34 nyaka sani wakia ni KPMG manotimo audit mar report gi wachano. Gin giwegi giwacho nwa jo IBC ni giyudo ji 170,000 moton ma pod ni register no pok ong'iswago report gi difficulties kasa pek mane giyude sama ne gilose pok ochopo irwak. Tiende ni ikruok e yo makare pok otimore. Ka wawe mano IEBC ka wuoyo ka sama wuoyo kod nitie cases ma pod nie court mag nomination. Ma pod wakiane dhi rwak gi mondo bede ballot papers kara. Kuom mano IEBC oikore ne timo yiero. Ok giikore ne timo yiero. Kaka neno. To timo yiero ka ok giikore tiende ni ginyayo koko. Giloso gima dho ngere wacho ni recipe for chaos, violence, mayhem, and all that goes with unlawlessness. Tiende gikelo environment ma koko nyalo bede ma kamoro koko mane wan go higa mar 2007 nyalo bedo tukite. Aiso ni IBC masani koro omako kwe mar jokenya. IEBC ema dwa tamo jo Kenya e kwe.
awinjo ka giywagore ni parties tero gi court sakasa. Tawacho ni katiba marwa noyienwa dhi court number 1. Number 2 ne wamiyo gi tich kane gi apply ka giwacho ni gin jolony kendo ging'eyo tich. Ok ginyal wacho ni koro tich otamogi. Number 3 gin gi department madhi e court ok giyal ga kuro kendgi. Number 4 gin gi lawyers monego advice gi mondo gi avoid dhi e court kech kitimo gik moko moluwo chik to be gik ma ji dhi e court bodi koro onge. Kuom mano ana nyalo wacho ni kwara muga jwang kamora mora muwinja gi joma winjo dhowa winjo TV. IEBC has set Kenya on a straight path of failure. Kaneno gik mano kelo koko e higa mar 2007 kang'iyo gi te kaneno ka IEBC ochako pango gi ni jo Kenya te. Wan kaka jonasa waikore dhi go ombulu, waikore mar dhi loso sirikal, waikore mar yumbo. Jubilee aparo ni samoro pangore mar dhi go ombulu. Koro jathek nyiso ne en komachielo opek konchiel. Okinyal bedo rifari mar opera tibe irwako uniform mar time chiel. Tineni dwani mondo jogore pauno. To ma ok en gorruok ma ji gore gi kidi. En gorruok mangima ji lalie. Emomiyo akwayo IEBC remb ja Kenya mora manochwer nobed e wi Chebukati gi Chiloba kuom tamruok kata kuom bedo joma ok nyal tiyo tich mane oganda omiyogi nikech gidagi timo singruok mane gitimo kata oath mane gikawo sama ne gikawo tich ni gini bed jo rit ombulu e yo makare kendo gini tim tijegi ka ok giyiero koni kata kocha. Erokamano ahinya Onyango Oloo. Winji ke igolo ywak makende ne IEBC kendo wacho ni gine manyaka gichung' achiel kachiel mondo ginyis oganda ni adieri biro wuok kaponi oganda ogo ombulu. Sani eri intiere kweth mar NASA kendo ang'eyo ni uketo kenge makare mar campaign ne NASA. Nyiswa ni iparo nade jo Jubilee nogolo manifesto mar gube nogolo maru. Campaigns bende dhi nyime koni kod kocha mag Jubilee kod mag NASA. Inyalo pimo wach ng'eri nade? Erokamano. Jo Jubilee ogolo gigi mag lweny oko kendo gi campaign motegno. Kendo ana neno ni campaign ma jo Jubilee kako tegno gi campaign ma jo NASA kako tegno en gima ber magero demokrasia thuoka. Onego walore e yor manifesto ni ng'ano ma manifesto ne ber malonga machielo. Jeff na ja Jubilee kendo na jagoro na Jubilee. Kendo manifesto mane Jubilee odhiga yiero higa mokalo. Ting'eyo language mara te brodo ka 75% en language mara. Maine mani wacho. Nagore ni wabed kachiel gi joma moko. To ne mana chumi wach policy gi wach strategy. King'iyo party mosebede lodge. Manifesto mare nyaka ng'eyo mopogore gi party ma eka dwaro lodge. Ang'o miyo wacho mano? Sami sebede loch ok inyal bukuri abuka te chake wuodho tas moro e bwo mesa ni koro biro gi manifesto manyien maber molo macha. Nyaka wakwong wapim to mane imiyo waka be itimo gi kaka ne singo gi to mane ok itimo be idwa tieko gi mari manyien ni to kok idwa tieko gi tiweyo gi nang'o kech samoro seketie pesa. Mar ariyo ni riambo ne jopiny emomiyo kitimo gi ni idwa mna makawo gi gisera makisewuondo gi ti ya kanyo kose gitami for reasons maber. To mar adek kata mar ang'wen ang'o momiyo timo gik moko mane onge manifesto ni. Mago gik manyaka koro penjo jo Jubilee. Namba 1 adwa ni mondo ing'e ni an kaka jagoro mar jo TNA kata Jubilee ne aonge gi SGR e manifesto. En gimo biro manyien koro the president gi deputy ne nyaka ng'isi gigolo pesa kanye tang'o miyo gi malich kanyo kamano mokawo pesa malich no endo odonjo e dier manifesto en singruok ma party bedo godo goganda ni kuyiera ta bro timo ma mukelo mane onge singruok odonjo kanale. SGR okrach, SGR en gima ber. To kinono maber tiyudo ni SGR no biro mokalo gik mane wakete manifesto nikech mit belie mane jotelo dwakalo. Tiende ni koro ne wawe manifesto piny, tiende ni Jubilee onge gi luor manifesto kata singruok magen go kuom jopiny. Sani koro gik moko obed development activities obed ang'ono mitime Kenya ka idi manifesto magaire en gimoro adi
mit belie ni iye maromo nade mondo watime kata mibadhi munya chieme chalo nade mondo watime. Mago gik manyaka wang'i kapok wang'iyo manifesto mar jo Jubilee. Mar ariyo nitie gik mane wasingo ne jopiny machalo kaka laptop. Ne ok wachiwogi. Mar adek ne nitie gik mane wawacho free education kiparo wakelo nyaka Kilemi Mwere e higa mar 2015 mowacho ni education mondo bed thuolo mondo jakenya som ma ok ni ng'ato koaye dala modhier sombe rumo gi ka. Mano ne wasingo sakasa kendo wachako kete commission mwachako wacho ni koro twatime. Ang'o miyo sani wachako waduogo ne dwatime to ang'o notimore mondo watime. Mago nyaka ng'i kapok ijaji Jubilee mondo wacho ni miye mburu. Jipenja mang'eny pile to lo madhogi koro riekani to in mane in kucho. Ang'o momiyo an bende chingni piny kiching mane ndike. Ang'o momiyo timore kendo sani adwa mana penjo ni kama gine pachi ma bende oganda mathoth ong'eni ne gin pachi adieri. Sani ging'iyo ni duogo kod nasa koni giwacho ni Onyango Oloo kelonwa paro maber achiel ariyo adek mane gitimo kata momiyo 2013 ne giloyo. Iparo ni king'iye malong'o kendo kod gima ne ndiko in iwuon kaka Onyango Oloo manifesto maro. Scorecard mar Jubilee ang'o mokelo wuonruok momiyo oganda sani ywak ngima tek oganda ywak koni kod kocha singo duto mane giketo machalo kaka mag laptop gini ok obedo fulfilled kaka ne ipare. Jeff chieng' moro nondik sigand Kenya to ka manifestos gi parties osekelo mopogore to an gi yie makende ni jondik sigand Kenya kata historians nokal ni manifesto manamiyo jo Kenya higa mar 2013 nena achiel kuom manifesto malich ahinya e sigand Kenya ka. Gima ne wakelo ne laptop no Jeff. Ne wadi bete to kendo ne warwake ni gini kata dhi kawo pesa di to wakete. Ne wang'iyo Afrika kaka chal. To wayudo ni Afrika ka communication, digital world or digital penetration pod ni piny. Obed Uganda, obed Tanzania, wan ka wanyalo chako puonjo nyithiwa e klas achiel timie laptop ne nyathini kata kimiyo ga simu to bang' dweche auchiel ka nyathino ng'e simu no matamre gi nono. Ne wang'iyo ni higa boro ka nyathini nigi gini ma en godo e ngimane okinyi nyaka odhiambo to dhi godo e ode. Ka wamiyo gi ji 1 million, by the time magidhi e form 1 jogi are experts e communication gadgets. Jomoko sene gik malose iye, jomoko sene kako tiyo, jomoko koro dwa timo software programming ABCD. By the time magichope form 4 kata wachopo mnagi ji 600 kende. I want you to imagine ni ka Kenya ne nyalo golo ji 200 kende ni koro waoro e region mar Africa ka ne gine experts ma level mar gi mar computer laptop onge ng'ama chope nikech osemulu gino chakro bed nyathi. Samwa wuoyo kodi ni ing'ene remittance mikelo nwa gi jowa mane oko nyodhi makalo nyaka tourism. Koro kanyo ni higa ka higa wanyalo golo ji oko ma are proficient e weche mag laptop, e weche mag computer, weche mag digital world. Iparo ni yuto mar Kenya through mental software ne nyalo chalo nade. Anene kendo ne abed piny mwanene ka en na trillions ma donjo through ka. Uganda ne dwaro yawuotwa gi nyiwa, Tanzania dwaro yawuotwa gi nyiwa, America gi ka kwatero gi to koro gin joma competitive to gikele matin waloso godo dala. Because wealth is in numbers, is not in quantities. In ng'ata achiel ke chamo msara 1,000,000 to gi jodala ute ka waketo chama 1,100 ibo yudo ka jodala ugo kelo mang'eny molo kine mi kelo medgo. Gino no collapse. Gimoko giwage piny ne en mibadhi. Jotelo kano donjo kacha to fwenyo ne pesa ne i Kenya. Manifesto wacha ne gi wito mabor koro ng'isi ni gima koro ne decide gimitimo ni to mit bilia ni kama romo nade. Asoya. Ma SGR ne en agenda mar serikal mane Raila nitie gi Kibaki. Engine mane gi understand one of the priority one. Tunone bukuru walungi tineno kwa cancel nyaka tenda mane gisechiwo mwachiwo tenda manyien medo bilion 100 koro magi ne mayo wa pesa monego watim go gik mane ni manifesto wa. Jeff alungu buche wago buche mang'eny your excellency gigi get out of hand. Seche moko kara ila nochako weche mag NYS acho ni jo opposition dwago serikal piny onge pesa malal kech an kaka jagoro na kwayo nyaka na dwa neno information kendo iburu no kelo na documents wenso onge pesa malal kendo na bedo convinced ni onge pesa malal to kaka ndalo dhi
kaka jowa ni koro chako fulore kendgi okane ma kwalo kenda ibe ni kwalo ngane be nyotimo pesa ge buni ngane anyalo paro kama biro achiel kachiel kaka jute fwambo wach no ero mare ma yes ino Onyango Oloo achiel makoro bet kaindi ni kwedo wacho ni onge pesa mala wacho ni wan jo opposition wagolo thuolo mondo mi uti wabro dhi ywe jatelo kaeto wabro duoga achiel kachiel kwa duogo twaramo ni to manifesto mar NASA masani undiko nieri paro ma un goda ng'eyo ni achiel kuom oganda ma bende norange maber idwa nyiso ni to dwa konyo nade to pogore nade gi mar Jubilee kachenyo kantie weche machore ne gi kwalore mar jo NASA kwalo Jubilee jo Jubilee kwalo NASA wadwa rango gi achiel kachiel kaeto the possibility di major wadwa winjo ma en TV mar joluo ni to possibility chances ka waketo e wach mar kwan numbers bende wan gi numbers moromo kaw kom mar ker e yiero mar kine makare maindi chenro mar Kuku mar Wach achiel kachiel warango chenro mabende timore koni kod kocha kwa chimo yiero mar dwe manyien oganda duto ikore ne yiero mar dwe manyien kendo kamoro mora ma intie wan kaka ute fwambo gi mwakwayo ni mondo mi weche mag kwe obedie wakwayo weche mag kwe Onyango Oloo ni bende kwayo ni kapo gi kwayo weche mag kwe to transparency nyaka bedie e duol mar IEBC arwa ke studio ero kama nanya chaki moso ganda wa jasema inye kwa mga juang dokapo dokamora mora mauntie achaka fuayo nu kenda moso ukageno ni makare ero kama nanya jatelo kapo kene wadhi yiwe to ne wawacho weche mag mibadhi wacho ni onego kaka serikal mar Jubilee mabene ni beti motegno ni bedo kaka ng'amongiro re serikal no ero kendo ne in jal mowuok oko ne siro serikal no ero kinde ka kinde nyaka kane kuocha ko beti mare no yes ni wacho nwa wuono ni wan ni jo opposition temo goyo serikal piny sani wacho no ero nenore ni olokore ero kamano ne achung mutegno nikech ne en gombo na kendo ne en hero na ne wadwa implement manifesto wa jo Kenya yud ber mane wachiko gi kaka jo mane gimiyo thuolo ma loso serikal emomiyo kane ikelo weche takwonga demand na dwa ng'eyo adiera ma wachni tikelo na gik mang'isa ni pesa molalo onge mana defend to kano ochopo kama koro waiburo kwerni okane mana kwalo kenda duale beno kwelo duale beno wel bongo nyinga o ngane manyoti pesa legonia o Faruk Kibet be to ka weche yuare koni to deputy president mano kuri ngeni chope Kuku mar telo bendo se wacho koja ne wetimo cat walking to nyi kwalo pesa jo Kenya to ngacha beni we luonga na timo cat walking to ine majogi nyi yoro mokwalo pesa ka idok na so Onyango Oloo be dwa defend gi Jeff paro ni before that na defend gi kendo na semo wan jo opposition ni wetu go kono to kidok na chien te paro ni press conference maluongo mogik na luongo both national and international press ka e office headquarters mar TNA mana wacho ni jo Kenya gi jo piny mano ke mar winja ni wan kaka TNA kendo kaka Jubilee coalition ok ne waoro ng'ato mondo dhi okwel elowa kuom mano ibed jakuo ibed duale ibed Murkomen dhi ting' Musalabi kendi kisetieko tiduog irwaka nikech adiera ne koro yangore Uganda ni kara wakwelo adiera no yangore ni manifesto wa maduong' ne en ni wadwa yak serikal kaka wanyalo koro kanyo endo adwa lero no Uganda na ne okaling kani kwelo be okna bet kanyakla gi jokuwe sama na fwenyo gi na luoko lweta mana ngiso ng'ato ka ng'ato ting' musalape gima kamoro jok ng'eyo ni wige matin bang press conference no endo na romo gi migosi Duale e office vice president Manikaren ne wadwa negore kuro ne ndweny mang'ama no kelo kwe ne senator mar Embu miluongo ni Nene Ibwiti kogolo bunde taba golo bunde nang'omiya luongi do jaku
tangise no kaluongi jakuo in guon ni se wacho ni in kendi yo kemani kwelo jomo ko beno kwelo an lero mna gik mang'eny mane utimo to wane okwaoro ng'ato no kwelo dhuluokre uru kendo kuom mano the Jubilee team no bedo disappointment maduong' ahinya kuom geno mar oganda mana neno ni kaka muchope ni abano ngedena agogi ka goka adog dala kara thuru nyalo lo yiengo nikech iwene dhi loso piny kara kore kidonjo e ndiegi wegi makara ber ma thuru nyalo chami weye manyiso ni gima duong' manomiyo kori wuok nikech oganda osebedo ka wacho kata gi speculate ni samoro ne oket ni tich obedo matek koro samoro ok yud thuolo wach mar mibadhi ni rima noroma gogi miwacho ni oyo kabed gi jokuoge iwache kare adwa jo mang'eny ohero ni kuma giaye to ginjao tiyo ni migosi Uhuru Kenyatta en tich maber ahinya. Uhuru Kenyatta ng'ama kumi power to me fully kendo na tiyo mang'ama ne gona simo to kwera gi monega tim ne onge ne an gi full authority of my office en momiyo na wacho ne gini mistake motimore this office the buck stops with me to mibadhi no ayudo kaka rogo touch e sirikal makuro tamo wang'a man kaka japati manoloso sirikal kuro na onge authority tingeni party kiseloso the government kuro bedo ga life of its own kuro gikwilo kocha tini mitimo misigo kechiluongo ni the Jubilee government to ng'amu kwilo ni joma gima notimore mar ng'ane noloso sirikal gi joma ne ok ni party at all I hope ni kara Raila Odinga dhi loso sirikal to wiye kik wil gi joma share kod dream vision mare nikech mano na yudo katabu maduong' loso sirikal gi joma nyionge go makia kaka nyu chandu makia kaka na gik mane udwa achieve mane udwa yudo no ganda njoka no biro gi yeko ng'ato yako gimo yudo no dhi kafia to wan kuri dwa watim sigo na wuok kanyo nikech mibadhi gi ukabila ufisadi na ukabila ne koro dhi malahi ero kama ne Onyango Oloo kuom chiwo malera kachiel gimane okelo baruok kodi kod Jubilee Party mabende lero maber ni en weche mag mibadhi manogo touch mane koro ok inyalo siro kendo nikech kinde ka kinde adieri kane wach mar mibadhi wuok ne ka opposition owache to nyaka kiny wayude ni Onyango Oloo luongowa kata godhiambo ne luongowa idwa defend wach no mondo mi ikete maber jatelo kwedhi nyime to nyiso ni sani manifestos ne ugol mar nasa ugol mar Jubilee ugol wacho ni mar Jubilee ne bende wapenjore gimoro achiel to mane wandiko mar 2013 chande otime ochopo kanye tamo mi ochako kelo moro makabili utieko mar nasa be koro nitiere compare ne ariyo ero kamano kapo ko compare gi daher mangiso jowinjowa ni wang'e ni Kenya sirikal bar no loso gino miluongo ni Vision 2030 Vision 2030 tiende ni lek ma wadwaro ni Kenya obedie 2030 maendi e gimo nego bedni guide wa party moro ma dhi loso sirikal to badhi chopo kacha the pogruok en nani an kaluwore gi sera maga mag chama aneno ni magi ma e priority joma koni be wacho ni magi ma e priority miya nyiero ga ahinya ka winjo ka Jubilee wacho no kopgi Jonasa be samoro wacho no kopwa kopwa tiende ni our technical people did the right thing negi kao piny miluongo ni Kenya to giketo malo molo chama wa koro giwacho ni mondo wachope 2030 wadhi chopo kacha nade Jubilee wacho ni wan wadwa ni wachopi kwa chako gi ma Jonasa wacho ni wachopi kwa chako magi kuom mano e brodo ka gidwa chalore gima pogore en ni yo mokwongo priorities gin mage to gi kaka udwa achieve anyalo miyi example sani endi en ni kaka party mar Jubilee ane manandiko katiba gi kendo ne achiel jakom mar joma nondiko katiba nandiko katiba ma king'iyo ideology margi tiluongo ni gin joma luongo ni the liberal democracy tenene gin joma ti manani ahinya kuom rights mag individual in kaka Jeff Oloo Mbaka wadwa ni nyaka luori oganda ka nyaka mi teko nyaka bed empowered in min gi power manyalo gera ng'ono piny kibedo empowered to piny nyalo bedo empowered the emphasis is on the individual and his freedoms and rights mage to mar jo ODM to emphasis is on gimiluongo gi dhongere ni social democracy tiende niya power mar oganda duong' maloi mar individual koro gik mikwongo ng'i gin gik manyalo konyowa kaka oganda kaka society adwa ni winji differences e ideology nikech jothurwa kia pogo ga gigi ok jothurwa kende jo Kenya kia wach mare ideology nang'o
Koro ibro yudo ka jo NASA kuongo ringo kao gik maketo teko kuom oganda un kaka group, to jo Jubilee kao kuongo keto gik man teko kuom in dhano binafsi eke dhi mbele. Tiende ni kidwa lose wawunde ni pesa tin, tibro yudo ka jo Jubilee wacho ni hawa one to pesa ni kara tin, to wadwa ni pesa ukete banks mondo individual hol pesa mondo gilok godo ang'o mwandu gi improve godo ngimagi. To jo NASA to ka pesa tin to bro wacho na pesa kuongo iloso godo ndara ma watiyo godo te. So kumwadhi etenadi, we both need ndara and the individual must be happy. But jogi bro keto emphasis first is my society, jogi bro keto emphasis first individual things. Koro gigo nyalo chalore. NASA manifesto ber mare moloyo na godo jogi. Number one, NASA okwanyalo wacho nosebede sirikal mokwelo ma gino tamogi. Miye nyakwa ng'igi kaka ne gin. Ibro yudo ka jo Jubilee, for instance, iwacho ni koro gidwa loso na stadium mochiko jodala. Ta beach book kiloso. Ne gisingo bende ne no se okna gisingo ne kaka ngama no ndiko ne singo ne ubro loso. Gadieri sani nyiswa ne to kata chiel molosi. To ok ni pesa ne onge. Wadhi mwaholo nyaka pesa trillion no pok no kondo. 290 billion pok no hole pesa. Kenya. No mwaholo nyaka pesa no mobit. Pesa no hol, kumodhi kora kia, party ok hol pesa, the government ma holo pesa. Koro jongo kanyaka ngiso ni pesa nutero kanye, nkech pesa no biro. Ochopo kanye. Magi mumio nagongwe ni gini, giyeni ni imu gijijo dala. Chama ni pesa ni ribende olali ufuku joma. Onyalo kata lale ufuku eji. Gik mane hole, gik mane ni manifesto gi. Munduachi. Gigi okotim. Koro kake ngamarie. Mani nyaki bane ungede ni giyeni dini imu giji. To chieng moro bro nimo makama ne wache to ne in kanye. Bro bedo matek. So jo NASA to the contrary poku bedo ga chance mabede serikal. Koro gikelo weche giwacho for instance ni education must be free. Yes. To jo Jubilee be wacho no dhi bedo free. To gin nyaki pay ang'o meno ken free to mokongo 2013 be wacho nen free. Nyaka gidwok penjo no. Mar ariyo ma important. Yes. Ki neno the Jubilee manifesto masane giwe gimora chiel gidagi wuoye. En gima important ma pok aneno manifesto manyalo leng'e thi. Taxation. Yes. And management of the debts. Machoko. Iyudo ka jo NASA nke gigi tetimo gigi pesa. Yes. Pesa gi nyaka chok gi kuom jopiny. Gin gik ma giketo madongo ka gidwa timo ga ng'oto ginyiso kuma gidhi gole pesa. Koro king'iyo manasa kiwinjo ka giwuoye taxation. Yes. Ni wabro make sure that taxation is fair to everybody. Mondo wawidene wasi loopholes mag tax avoidance gi tax evasion. Kundi punde mondo kik chul taxes. Mondo wayud pesa ni ndite. Ay wabro loso fees mabro manage nwa debt cha. Mok ni serikal hola kaka dwaro. Mondo ng'ito be yuto wa romre gi holo mo holo. So iyudo ka mar jo NASA sani unbelievable. Inyalo ene jogi to gigi giwacho no nyaka kama gidhi gole pesa. To jogi to chako chiko gik mane otamo gi school mane wajo free gichiko. Kendo wang kore ka gichike. Agriculture. Gikore ka gidwa timo irrigation madongo molo kula gulalu mano wacho niya wadwa timo gi but wabro timo gi using the farmers manitiere mondo tim middle level irrigation wa empower the communities mondo kel chiemo. Kech onge ka tiende ka ng'ato konyango low manyaka neni pok no bedo japur. Kedhi miye eka 2,000 ni mondo pur timiye gi pesa. NASA wacho ni wabro empower jopur mondo gipur mondo gikel chiemo Kenya kik kwich. Ero kamano. Awinjo maber, nawinjo ka Musalia Mudavadi bende kane wuoyo chieng' mane gi manifesto margi na giwacho ni marwa ni is achievable. Wabedo nujo adieri wanyisou mana gima wanyalo timo. Ok wanyal nyisou gima ok wanyal timo. Agero ni mane gima imbede chakise kone oganda ni manifesto mar masa gima en goro ni en gima inyalo timo. Jatelo kakoro wadhi game of numbers. Mane kakujali unge kinde ka kinde ka wuoyo kata kwa gunu simu tuwacho ne sane wane game of numbers. Game of numbers ni eri ochimo kure. Jubilee kachiel kod NASA. Warango mana jotelo ariyo gi Raila kachiel kod Uhuru. Wang'eni joma thoth bende ochung' laro ker to warange ji ariyo gi. Jeff, kane an kocha ane mana chung' e weche mag strategy. Yes. Kwa gini luongo ni scenario working and permutations. Tiende ane mana ng'iyo scenarios manyalo tiyo gi tiyo. To advice na mokwongo to the Jubilee leadership ne en ni Kajakisi gi Jamasai okwarwaka e sirikal to the law poka change paro.
Ja Kisii gi Jamasai. Kok rwak di lo. Sama wuoyo kodi ni Jamasai odojo e NASA Karombe. Sama wuoyo kodi ni Kisii chung kar tiende e NASA. As if to worsen the situation, Mudavadi ni NASA. Yes. Gima nyalo wacho ni sani endi maduong' ni the victory is inside. Raila Amolo Odinga nigi the numbers enough to make a government. Gima duong' en ni the Luya land or the Luya nation or Oganda mar jo Tok Odera nyaka wuog oko mang'eny e percentage mamalo nikech en bende en oganda maduong' to turnout ne jabedo ga matin. Wuok mare ok dhi miyo Raila bed president, wuok mare dhi miyo wa numbers matamo joka koro. Manyiso ni kodhi bet. Gima nyalo wacho ni opich siasa. Kik idhiye ka ng'ama dhi lemo. Kana aseneno ka joko push wach mama nyuol. Yes. Na buok ni kuo nyalo bet. Tiende ni ng'ama nie telo ok nyal yiewe telo mayot. Kineno Algorea, yes. Ineno manual voting law, ineno lack of regulations to govern it, ineno gik ma IBC timorego ka, nyaka wa prepare for the worst case scenario ma en ni jogi nyalo ikore ni kwelo. Koro nyaka wa yomb gi malach ma ok nyal kwelo. Sama wuoyo kodi ni endi, the side mar Raila Amolo Odinga is controlling almost 8.3 million votes. Counties mane Raila Yombe Uru nigi 8.3 million votes. Counties mane Uru Yombe Raila are controlling 7.2 million votes, if I'm not wrong. Jomani ediere is about 4.3. 4.3 ge kitiyo gi percentage mane ge yodo gen kitingo Nairobi, utingo Turkana, utingo Narok, utingo Kajiado. Tero Raila is earning almost 4.9. And then give very high chances. Daher ma wacho ni kwara mungi kamora mora mawutie. Wuoguru oko kar rombu manyaka joma tuo, nyaka joma nyoninde pien, wating ji odhi ogo ombulu. Kendo wabro kwayo uni kochopo saa 4 to nitie gima wakelo miluongo ni adopt a polling station. Yes. Manigi committee ma ji abich. Kochopo saa 4 wadwa ni golo register chande timiyo jogi to dhi omujie gweng jomodong. To kendo ka jopo saa 6 kamano, saa 8 kamano mondo yuwuog te. Gino endo adopt a polling station no operate gi principles adek. Ning'e your voter. Kini in nyaki ng'e jirandi magombulu makachopo saa 3 min ng'ane kata wuon ng'ane besede gombulu. Mara reo kosebedo ng'e know your voter and know your voter, cast your vote and protect your vote. They go mbuchi aerito mbulu. Tiende ni wadwaro ni onge ombulu manindo kata chiel. Mano kotimore ta wacho ni kata gigo uwi kata gitima ng'oko ginyal yombo. Awinjo ka jothuwa luor samoro. Yes. Ni to jolweny nyalo interview. Police nyalo interview. Yes. Police go jo Kenya. Gin be bech mogo medore negi. Gibe mine gi chandore gi nyithigi gi wedegi. To piny masani bende inje military metem. E time atema king'eni bedi gino nyaka chieng'. Because the international community will come for you. So, anajua assure you, ni Kenya is a civilian state, ungeja military mabro interfere, uhuru okema dhibero ngame kongo yombi, tuo tunose yombi, mowe, katama kwa yombi, gima duaro no gando bedgo ngeni, unge gima ber, mabiro giyom yombi. Unge gima ber, mabiro giyom yombi. Pero kama ninya jatelo, gima duane monda duo kie koro enneto, wantire kod wach mowuok sani eri. Jomoko luongo gi ni achung' kenda, kizungu luongo gi ni independent candidates. In bende ka Onyango Oloo ne dhi laro kom mar Kisumu madiere kata Kisumu Central kod tiko mar ODM. Nano kaka welo ne orumo ne ochako dogo no welo ti chumi wacha diere ni oyo ka jopiny oneno ni en candidate moyombo anoka wuogi aringe adhi gondo bura moro an abro mana kedo within ODM kindly. Wan mana foot soldiers mag ODM. Independent candidates paro ni fet ge chalo nade. Ina achiel kuom jok mano dhi process. Yero ne oyombi in kaindi podi ne ODM. Me paro nade. Ang'o mano moni? Yes. Ng'ama no yomba cha yen kinene pa no nyayo mo kata ko nyango. There was a lot of interference. Kendo gima niluongo ni nomination chok ne nomination. Nyaka sani endi 9 polling stations maga mana yombe te. Yes. Ni presiding officers poko ne nyaka kawuono. Gilal. Aha.
kundi mani yombe slums te mana yombe 9 polling stations ni presiding officer olal to police mana en gare yokato duogo kendo giluo ge bunde gi mane gitingo to ng'amane girito to lal ng'amane girito to lal ballot paper boxes be giduogo go mang'acha manene go ng'ano miyo giduogo go koro ok nanyal dhi mbele nyoche kawuok e party koni joma ne goya ne ng'eny weche mane goya ne ng'eny koro nawacho na aola wegi kanyo yiero kan chakruok go en rumo mangima kiny pod yiero go nitie to anyalo wacho ni yiero manotimore Kisumu ok apar ni ng'ano ne nyayudo nuso mbulu mane jo Kisumu miya goni giro kamano kinde duto to ang'e maber ni yiero ok notimore maber kundi duto piny luo mae gima nyomiyo ji mirima ma candidates ochung' ma independent to an kaka ng'ama osebedo japati mobedo nyathi party mobedo jatend party ang'eyo gima en gero party emomiyo nyakwayo ni awakwa winjo uru otimore marach to wadhi wageru party ma ok giko mapiny oganda ombulu ni party mondo Raila obed gi numbers e parliament mondo Raila obed gi numbers e council of governors Raila obed gi numbers e MCAs obed gi numbers e senate awinjo ka jomoko wacho samoro ni governors ni relevance ok dhi konyo nade these governors implement the manifesto of their party malo kuchonde kose ginto gidhi operate ni kako chiwi wigi moparo timo ni jopiny en ga responsibility ni nyako implement ang'o manifesto ma party ne ka en independent odhi implement manifesto ma mari owuon ma samoro en ma iye manifesto ne buok minya buoge go de whipping be onge aparo ni thugo ma Kisumu ndalo moko nyocho neno Karanguma ne gi buogo mooro na jo party ni koro dwa discipline eka obidh drogi mane kethore ma dicho kuro to ka en independent idhi yoro chiege mondo buoge kosi dhi oro wuodwa gi moro ni wuon makode. That is why nyakwa gomburu ni party. It is a very unfortunate thing and gima very painful areas moko nitiere jodala anyalo wacho area machalo game ng'ama lich kaka Jakoyo Kamidiwo ni koro ne oko en osiepa kabisa miyo area go kosa moro tama kata kaka wuoyo to kundi mane gi teko ma wuoyo jusuru wagombulu ni party mondo wager chama ng'ato ka Jakoyo I still want to believe ni gik moko ne mtimo ko timore maber nikech is an asset to the party, is an asset to the community. Kakore yudo ka ng'ato bila nendo ni because of politics. Nomination motimore mang'ach ni enoko. Koro samoro tamo watama. But gima wadwaro kako ganda duong moloyo ma wadwaro kaka individual. Emomiyo an kako Onyango Oloo na wacho na la mirima abedka. Ka Nyasaye no chano ni gina bro yudo chieng' moro ayuda. Nikech nawage miyo jaruba nyera kundi mang'eny ndize moro nyalo goli gimoro to kara iwege Nyasaye koro weya ni ngine kaka gitiyo ero kama nya jatelo to koro awijo kae wacho manyiso ni kwayo ni maduong' ne independent candidates ene ne degi weyo mos nikech wacho maber ni siasa okurumo kawuono pod nitiere kinde be ko chakore kawuono ne gima nyo jamle kama umuranga ka neno ka koro gire ni diduo uru to Raila bendo mako uru dhege na wacho na weya Kinuthia Mbugua Kinuthia mana kuru realize ni gire ni koro the antagonist community ni party ne to ene governor masait owe mama timore Nyanza koro pinga kai ngama wuok ne giramo no giwe to nyaka joma nyo fail maticho tama chuth kidhi Kisumbwa it is a sorry state gimomiyo wa support Professor Nyong'o gi wang teko wategi nyalo wategi yore te wadwano ger no thulwa nikech ka higa ng'wen pesa donjo billions and billions to kata mana cho mamula te chiro onge kredi kariambo tsem na chiel chomo sager Kisumu chomi gero galo pira uchiel mondo momi wanyalo wa nto gibe gi chunjo ni gine medwoko ni dhoudi gi ng'eny okwayer ji ni gi ai dhoudi madongo kata gi raboche kata gi joma nyidunde kata gi joma jobeyo wayiero ng'ato mondo they okony the community so anakwayo ni kapel to wami joma ne party mi chance teparo nade Onyango Oloo in ng'ama bende alura hinya kadiponi eluwa Nyanza kaindi di timre ka giri kirage wabedo kata gi independent governors ade kata riyo mawuok Luo Nyanza mano nyisa it will be showing ni Jaluo koro all the flawed nominations. It will be at the what do you call it, a vote of no confidence in the party system that produce the candidates.
tiende ni gibro wacho ni timwa uru maber to wabro timonu maber. To ka okotimore ni gigombulu ni party gibro nyiso ni joluo pod fail ni their aspirations, gombo gi, dwaro gi, lek gi kako ganda duong maloyo gi matindo matimore. Kuro warito neno ni to jaluo keto pache kanyo. Odwa lao lek ne gi geno ne gi dwaro ne gi gombo ne cha koso jok ni okodwa gik matimore maricho. Mane mapek malo. Erokamano ahinya Onyango Oloo. Wuonae wach mar ombulu mar migosi Raila Amolo Odinga. Winjo ka weche mowache mag independent candidates gi weche wuok ni voter apathy kata yom mar go kura ni oganda wacho ni we wan no mangatwa koro wan bende waweyo gino te waol gi gombo. Voter apathy nyaka wakedgo. Yo mora mobire nyaka waked kode nikech okuyo be mar gi nyotimore marach tuneno ka gisechiyo. Kendo gisefwenyo gima gidwaro duong maloyo nyoma udnera, nyoma yuora, nyoma ngona. Wan be nyaka wangis jowa ni nyoko timore maber. One of the reasons women nomination timore marach and pesa tin mitimego. But the main one, yes, jomo mi power matimo nomination gin jomo padhi mopokana no padhi machalo kamae. Gigi nyalo jodalo anya time ni tiene gi pesa matin. Bene ywak nitie bilani. Koro voter apathy wagore uguru gimwa dwaro ni duong awacho ni gaji ni wan joma nyodo. Yes. Manyo yombi kata manyo magi. Ka wakonyo Raila odhi obedo president. Kwa dek nyiere mugik. Kwa dek yude kombe madomiyo mirima ne mamondo yahiye. Ichwang ne mamondo wa ahiye. Mondo wa ensure ni Raila obedo president. Ombuch joga te mana gine ana wuoka wuogu yuoro wagon Raila ombulu. Kech kobedo president. Yes. Wawuondre sani. No keta minister kata PS kata kombe madonge serikali. Donge kendo dunga maloyo MP. So en mirimba ngo. To kata imi dwaro MCA mumai. Kiny wanyalo bukore to koro wami minister mar county. Donge duong moloyo MCA chande. Kata waketi chief officer. Miyo wala mirima wamngini gi muganda dwaro cha duong moloyo. Lal manyo lal kakaji. Erokamano ahinya. Onyango Oloo eng'ama osebedo e Jubilee party malach kendo noketo party ni rit modongo matek. Kana bedo kodi kaendi bang' yiero mar 2013 ne wacho kaka misingi manuketo ne dhitiyo maber. To sane wacho ne igore piny. Mana kaka koro tieko scorecard mar Jubilee party bende koro ne chaki wuoki achien. Inyalo wacho nang'o dakika achiel. Kaka party Jubilee was a strong party kendo ka thuolo ma less than higa achiel na waloso sirkal ng'isi kiko watiyo. Yes. To kana wuok na wacho ne oganda kendo na paro ni gige moro mapoda gomb paro no jodalawa. Inyalo riwori gi jakuo kata jajuok. Kendo inyalo timo hala gi jakuo kata jajuok. Mi wuok kapodi ni ler iluongo mna ni jo kang'ane manyong'ane loko go hala cha jakuo. En to ber okelo to ber en to go jakuo. To sami senyumo jakuo kata jajuok. In be jakuo kendo jajuok. Samane waloso sirkal jotiene ne watemo kendo king'iyo mibadhi no mako jo matin kabisa. To URP kaka ne wachako ne na kwelo day one. So ne wanyalo nanyaga luongo press conference wajo tiene ko kwelo. To samane koro wanyuomore kodgi cha Jubilee manyiso ne chayo kuoni duto idwoke ne URP. Riwruok koro samane wariwore koro knanya chungwa ana jatiene na kwelo nikech koro wajo Jubilee. Koro jokuo ka gin tiene ni samise nyuomo nyaja juo kati nyuomo jakuo osiepa jakuo kende jajuo manyiso ni kata sani tiene ler tiene osa to koro Jubilee jokuo kendo gi jojuo. Erokamano ahinya Onyango Oloo kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo e Lolwe TV ka bende warango weche kaka piny dhi wasudo machiegni ne yiero. Gima Onyango Oloo wach maduong' en ni wuoguru oko mondo ugo ombulu. Kik ibede ot wach ni gini wasekawo to pok wakawe. Achiel kachiel orango na weche mag manifesto wacho ni macha chande temo rango ni to ng'ato kaka an individual en idhi timne nang'o to maili mar NASA irango ni to jopiny priorities mag jopiny ni kure. Mago gin weche madito bro chako luonge achiel kachiel mondo wadhi nyime kod rango weche mag siasa nyaka chieng' moro wachopi e kinde mag yiero. Agoni erokamano maduong' ahinya. Erokamano Jeff Oloo Mbaka uritu masa.